Kisumu kapodong'io mago mag kor lwasi nyakwaro mgajwang' riwruok moro e kar dak ma Bandani kaunti ma Kisumu moting'o johera mag alwora osebedo kapidho kendo rito yien e geng apaya ma Kisumu-Busia bang' kane jolos ndara obeto oko yien mayande donge alworano. James Okoth gano chenrogi mano mar rito yien kod kwayogi e kinde ma pinje Afrika dhi nyime gi twak e weche alwora kod lokruok chal mar kor lwasi. E alwora ma boma ma Kisumu, waromo gi jokanyo masiso mar rito alwora ni e chunygi midendo ni Bandani environment ka gidhi nyime gi chenro mar bero alworagi. Alwora ma Bandani e boma ma Kisumu e geng apaya ma Kisumu-Busia. Gilero kaka ne gichako chenro pith mar yien gi kaka gisedhi nyime gi chenro no. Nyalo paro ni ndalo machon ne nitie yiende kae ka nidhi town. To ka niloso ndarani, ka ndarani bedo expanded, to most yiende go nomuki. Bo wacho ni ten gi nomuki. Omiyo rawere ma Bandani ka noamua ni mondo gi kaw initiative mar pidho yien. Wadwaro ni mondo wamor tourist kobiro Kisumu airport ka. To ka gidonjo to giyudo ka kama gidonje runway mar ndege ni yien opidhore makare. Kata obedo ni kuom kinde, olemo mar okang' makamano koro neno, yien dongo e kind maupe mochan e yor aduoda gi tiend nyamburko mobuki e yo machalo kama. Gino mosebedo kalombo wang' welo mayuoro e boma ma Kisumu, kaachiel gi jodak giwegi, magi e moko kuom midhiero mogoyo thach ne jochwal chenro no. Yien wani nyaka wanyiewe, wasekale weche matek gi jo jamni, diek chamo gi kuondegi, diek bende dhaw gi ji. Koro gima nomore ka yien osebedo madongo, nochoko jotelo kowuok oko. Giga gibiro, pichni ma gigoyo kama dongo gidhigo. Wan gi wawuonda kanyo endo. Konyruok mar grubni osebedo matin, to pichni osebedo mang'eny. Pichni obedo matin, to konyruok obedo mang'eny mondo grup maloso wach yien ni oyude kaka nyalo sustain themselves ma gilos yien maber. Giywak ne jotelo magiwacho ni thoro mana goyo pichni e kinde nyasi motenore gi ler mar alwora, to bang' nyasi to gilal miru ma ok gideo ni yien mopidh idhi rit nadi. Pi onge, gembe ok gimiwa, gimo ma gimiwa bende onge. To watiyo yien gi kech ma en pile kapito yien ma gime konyo bende onge. Mwawuog modhi nyaka ofis, ni ka yiende numiyowa, nwapidho yien. Mondo alwora mar koido bed maber. Ine kwa nyalo rito yiendwa gi. Rito yien pile kendwa kama endi. Konyo mayudo bende onge, to wan gi mon gi nyithindo. Gin gi ote ne tend kaunti ma Kisumu, kaachiel gi jood bura mamalo e kinde matwak mar weche alwora kod lokruok chal mar kor lwasi, mokelo kanyakla pinje Afrika e boma ma Nairobi dhi nyime. A county government pesa nego bed allocated a department mar environment. Ok mana mar loso policy, but mar loso practical work a ground. A national government under the Ministry of Environment, serikal onego allocate pesa budget manyalo ng'iyo kaka alworawa mar yiende ipidho. Kata sani endi wan gi summit. Penjo wani to wabunge wabe are involved with summit no makapo ni gicho dhi e parliament, be ginyalo bedo in a position mar allocate pesa e weche mag rito alwora kata mag pidho yien. Bang' tend kaunti chako ayanga chenro mar pidho yien milion 3 e alwora ma bomano, ywak nitie kalure gi samuoyo mar rito yien mosepidh e kinde ma jokanyo mag riwruok mar Bandani environment chwalo ywak mar sir ne chenro mar rito yien mosepidh kendo neno ni yien odongo e yo makare. James Okoth, Ramogi TV.